Magote machok ariade ka uchel nono ka bende biro bedo ka somoge parni e okang' mar ariyo makama bende wade tudre gi jofombo mago e kor gwenge mopogore gi nyiso pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Gisani adwaro dhi achiel kachiel nyaka e kaunti mano ma Kisumu kama dwaro tudore gi jafombo wadwa Millicent Adhiambo ka bende oikore mar loso gi jopiny kaluwore gi thor wachwa. Millicent, kiwinja amosi ni misawa, inyalo mana nyiso ni jopiny wacho ang'o kaluwore gi dwaro mano mar Azimio odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod thor wach ma wan go e studio ma kawuono, wach mar riwruok mar Azimio bolo kagulu maliet wach twak ma bende ne gidhigo nyime kod piny owacho ma pacho kaendi ka wach liekore ni gimomiyo gibolo gima chalo kamano en ni piny owacho medo tielo weche mag Financial Bill 2023 mong'ere kaka paro e chik mar omenda ma 2023 ma bende weche nduso osach jotich kod atamalo 3 kod atamalo mopogore kaka 7.5 mago mag jopuonj. Githulo ni endi aboteri jopiny mondo ginyiswa ni to gin to kotenore kod okang' ma Azimio kaono ginyalo wacho ang'o to pachgi chalo nade machiegni abro chako kodi mondo inyisa ni to in kaka japiny paro motenore kod wach Azimio la umoja bolo wach twak mane gidhigo nyime bende ong'ere kaka bipartisan talks. Inya wacho ang'o nikech giwacho ni ok ginyadhi nyime kod twak ma kamano nikech government kata sirikand Kenya Kwanza temo dhiro kendo tielo weche mag Financial Bill 2023 machiegni chagi nyingi. Ana iluonga Thomas Ogado Kech. An jadak ma Kisumu ka. Wach madhi mbele mar ne bipartisan talk ma koro jo Azimio oneno o suspend ne. Waneno ni gitimo gima kare nikech kaka wapime jogo weyo suspend the talks because there is no goodwill on the part of the government. Gichalo jok matugo kod jopiny. Nikech gima hinyo ji gini wach mar bipartisan talk ni anabeda wach maber ne kaka jo Azimio suspend no gitimo gima kare nikech chal ka gima government ok en serious. There is no goodwill on the part of the government nikech gima jo Kenya dwaro gima jo Azimio fight ni jo Kenya. Wan kaka jopiny waol kendo walanye kod usuru mimedo mapile wach mar financial bill mar 2023 ni ok wanyal yie kode kech wan wabegi already pod wan gi pek gima oredre kuomwa ji piny otamre kata kaka water nyithindo skul otamowa. Ka sirikal dwano konyo jopiny mokwongo orone kaka onyalo alleviate poverty ma jopiny obetie ni sani kore kaka gidonjo weche mang'eny moko ma giketo ni gidwa medo. Kidwa ni konyo jopiny mokwongo ket mondo odag ngima maber. Kosedag ngima maber di kod gik moko minyalo wacho ni koro market wanyalo yiego magi gik makare. Government ni anyalo na compare kod iluongo ni the Kenya Kwanza government. Anyalo na compare to that of a person who responds to the cries of a drowning man not with a life jacket but with a millstone. Mano gima nyalo wacho gima sirikal ne temo ni jopiny. Gikonywa ka gineno ka gik ma gitemo chonwa gi jopiny osetamre. Jopiny otamre gima gigi kare nikech onge kaka inyalo nyisa already I'm sinking. You cannot push me down kabisa ni mondo atho. Idwa kaka konyo ng'ano. Omiyo wan wawacho kaka jo Azimio timo gitimo gima ber. Let them suspend these talks until the Kenya Kwanza comes back to its senses. Kore ka piny bodhi maber. Erokamano. Ng'ama chielo panda mapiyo chorigi ka chak na gi nyingi wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho inyalo wacho ang'o chak gi nyingi kacha. Nyinga Dan Kano Chieng'a jode awuok Nambokana. Wachno ne gitimo gima ber kabisa kech ngima oridore kabisa masani mogo gi sukari kende en 500. Mano kapok yudo gir chiemo. Sani neno kaka ting'o hotel mondo ang' ayud 500 eka ang' adhi adogo nyaka ot. Wan waol. Ataduoko mana erokamano ne jo Azimio. Erokamano. Erokamano nyamana mapiyo ng'ama chielo adwaro jenda. Bi madhe. Wach Azimio weyo twak mane gidhigo nyime gi piny owacho inyalo wacho ang'o kaka nyadendi. Ing'e ni piny owacho bende ndalo mane campaign ne giwacho ga ni gibro neno ni 2/3 gender rule o tielo dhi nyime mondo joma mine kod joma chuo bed kod thuolo makare kata nafas makare e kuonde tije kata e siasa ng'e kacha. Wach Azimio weyo twak ma kamane nyawacho ang'o chagi nyingi. An iluonga ni Esther Otieno. An kado wuoyo wach mar Kenya Kwanza
wan wang'eyo ni wan jo top gini bottom up, wan wang'eyo ni gidhi tiyonwa mondo wan bende wayude gimoro. To sani endi gima waneno sani endi opogore gi gik mane waparo ni nyalo timnwa. Omiyo wan gima waneno ni sirikal owe rundowa kotek to obarwa piny mondo Kenya opog diriyo mondo wan bende wayue nikech wachandore. Nyithindwa sano donje kuo, nyaka wan bende wadonjo nyaka chode nikech onge kama wamako maber. Koro nyithindo bok dhi sikul. Koro wan sirikal gima waneno ni sirikal mondo ne kaka timonwa kata mondo gibed gi Azimio mondo giwinj gine kaka gikonyo jopiny hinyore. Erokamano ahinya. Machiegni Azimio nowe twak mong'ere kaka bipartisan talks mane gidhigo nyime kod piny owacho. Inyalo wacho ang'o? Bende okang' no en okang' maber nikech giwacho ne giweyo twak makamano nikech wach financial bill. Chagi nyingi. An iluonga ni Calvin Otieno. Koro wach Azimio kanyo to otek nikech sani Kenya sani hinyore. Kama piny ochopeni ochumi sani oidho. Koro sani waneno ni kata Kenya pognwa piny to pog piny mondo koro Azimio bende obed gi pach ne yore. Ruto bende Kenya Kwanza bende obed gi pach ne yore. Nikech sani piny kama odhiye ni piny tek, ochumi bende oidho, school fees bende ni kat, ka osuru bende omedo mana idho. Mane wach manyalo wacho. Koro korka kanyo to gibed piny kaka jotelo no mondo gilosi to gibed maber. Mane wach na ye. Koro iparo ni Azimio dwaro ang'o kuom weyo twak mane gidhigo nyime no? Kanyo kada wuoye ta kuom twak ma Azimio dwaro no to gidwaro ni mondo mi osuru mondo mi obed piny endi kuom twak no endi. Erokamano ahinya. Machiegni pachi ewi wach mar Azimio weyo twak mane gidhigo nyime bipartisan talk mane gidhigo nyime kod piny owacho en okang' maber koso marach? Tiparo ni gidwaro ang'o kuom weyo twak makamano gi e kore? An gima ang'eyo gi kuongo nyinga iluongo Julius Onyango Duogo Kisumu kae. Gima ng'eyo ni paro mane Azimio nene godo ne en paro maber kabisa mondo mi okony jopiny. Adieri ma Kenya jopiny hinyore, ochumi oidho, gimoro amora beche ni malo. Asa an japikipiki kata sani kaka idhigo fuel gimoro amora nengo gimoro amora oidho, obed chiemo, obed mafuta, obed stima, gimoro amora oidho. Koro pacha Azimio no ne ber kabisa kendo wa support 100%. Koro ineno ni gidwaro mondo mi odwok ngima piny koso wach financial bill no kik tere nyime? Odwaro ni mondo odwok ngima piny, gima duong' en ngima, to ngima maber kodwok piny. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro mabende owuok kuom jopiny mabende gilero ni giungo lwedo wach mar riwruok mar Azimio bolo piny twak mane gidhigo nyime kod piny owacho mar miyo mondo ni one ni nengo ngima odwok piny. Kata kamano gi e thuolo ni endi to bende ne giwe nikech weche motenore kod wach dhiro weche kata chik paro mar chik mar ikomenda mar 2023. Winjo ka jopiny owacho ni en okang' maber magikawo, gineno ni gidhi mbele kamano mondo depo ka piny owacho owinjo ywak jopiny kendo duoko ngima piny. Kaw kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach gi twak ma wan godo kod weche mag Azimio kaachiel kod twak manonego gibed godo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makara guni erokamano ahinya kuom bagonwa twak gi oganda mantiere kaunti ma Kisumu kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo. Nyakoro mga juang'a mano na Millicent Adhiambo jafwambo marwa mawuok e kaunti mano ma Kisumu. Kopogore gi mano